Oimorenya koram gajwange no mara enirio makare entarika prario koda angwena dueno mara dek ganario prario koda bich odio chiengno mabende pinygi mayalo odio chiengno mar kahera miyo ma jibedo koda twak mar odio makawuono gi Isaac Rabari manja kanyo network of TB champions wadhirango kenge mosegwe kedo kod tuo mar kahera nyakoram gajwang kabende heskeni mabende koro ganda jo Kenya pod rango okang kenge makamago wami kaka chenro nitiera nyako tenre kod kwano ganda mantie kod tuone kabende wang'io ni weche mamoko chenro ni mara manyi piny kaka pia roko pachiela marote machuoke na riadek ochano kabende wachiela e Facebook Ramogi TV ke imbui ma S kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thundweche ndio karawa lijam akapiga risasi mbili juu watu wakakimbia baada ya kukimbia ule jamaa alichukua mawe sasa ndio ule karawa alichukua advantage. Jarit moro mar karjot mar jatend piny tudo ginek mar jago moro manyo chielo gi lisasi e buore Nairobi. It was an attempt to shake me, an attempt to mudsling my reputation because I've upheld my integrity. I do not have skills in gold trade. Ji ang'wen oketi e tago maliet ka gimanyo lemo mar jakom IEBC kama oting'o Ann Amadi mane en jatatije mar doho kod mane en jakom duol mar CIC Charles Nyachai. Kodno no goya te maonge gimoro amora mana winjo jowadwa miya uru kony yamo ni nyo biro mapek gi pe gi koth kendo nyamo maluorore mar Kalausi. Yamo mapek okelo kethruok mar mwandu e counties ma Kisumo kod Homa Bay. Ila nono monj manyocha omonj godo miyo moro wirani odagi bololo mokwongo e liend jaode e gwenge Makisi. Machiegni nyakoram gajwang chendo en rameny pinywan gi Aldoko Belinda Hadiambo nyinga Lydia Okeyo. Familia mar jago manyinge Hemos Langat ywak kadwaro ratiro kaluwore gi nek mar wuodgi no ma itudo kod jarit mar jachiw wach elo kar jot ma jatend piny Hussein Mohamed Langat ma osebedo katiyo kaka dereba yangore ni nyobedo gi gwandruok gi jarit no manyinge Mohamed Yusuf Keinan ka nyoriko gi tugo maong'ere kaka pool. Gwandruok makamano emiwacho ni nyomyo Yusuf nyochielo magina dibirio kendo omako agoge gi bundie. Bang'e no joneno yango ni abilano nyoringo nyake tesendo bila ma Mudhangari kama nyogo e report ni ji moko ma ok ong'eyo nyomonje kendo ni ochune bayo magina. Musdola mare Malisa si bende no kawe teseno e kabang'e oringo odhi osiptal ka owacho ni en emane ohinye. Nikaona watu wametoka mbio ndani kwa pool. Kidogo nikasikia jamaa ni kama amenyang'anya askari bunduki. Baada ya hapo bunduki wakati askari alirudishiwa maneno ikakuwa imeisha. Kidogo bado ule jamaa akaenda akarudi akafuata ule karao na maneno. Ndio huyo karao alijam akapiga risasi mbili juu. Watu wakakimbia. Baada ya kukimbia ule jamaa alichukua mawe. Sasa ndio ule karao alichukua advantage kumpiga na hiyo ni mbaya ambapo huyo jamaa sio mwizi. Alikuwa mtegemeo kwangu na familia yetu huko nyumbani. Hata hiyo time kabla hatujaachana na yeye alikuwa anapanga mambo na nyumbani huko. Kuna kazi alikuwa anaendeleza huko nyumbani. So tunaomba serikali atusaidie kabisa juu sisi ni wanyonge. Tunafaa mtusaidie tu kabisa. Koram gajwang jawache kar jot majatend piny Hussein Mohamed ogolo wach ka olero ni wach makamano notimore ka entiere oko mar pacho kae kata pinje ma oko en wach mabende waluoni machiegni wabro nyisi kaka weche dhi bedo. Kwa korocha ochwal ne piny owacho mondo mi omedie doho omenda e budget manyien kaka yor konyo kaso yalo buche mag mibadhi e pacho kae mawachre ni thothgi budho e doho gino makoro thiro chenro makedo gi mibadhi e thurka moyangi riwruok ma Transparency International Kenya moyango ni chike makedo gi mibadhi nitiere to kata kamano ok lugi ka oganda koro ikwayo mondo mi onywakie lwedo kedo gi mibadhi e pacho kae. E kinde keta yanga report mar gewi nonro e wichike mag kedo gi mibadhi e pacho ka
Riwruok mar Transparency International Kenya koro yango ni chike makare ni e pacho ka ma owinjore ti godo e kedo gi mibadhi, to kata kamano chikego ok luw malong'o kaka owinjore. Gino ma osebedo badho e kedo gi mibadhi e Thurka. And what this means is that despite the laws and institutions, there's a big challenge in regard to the implementation of the laws and just the effectiveness of these institutions. Part of the challenges include the ambiguities in regard to the various laws. Riwruogno oseo kwan matin mar omenda ma sirikal thoro keto ne doho ma giwacho ni tin ne 1% mar budget ma pachoka. Koro gidwaro mondo mi med omenda ne doho mondo mi okasi e chenro mar yalo buche mibadhi e Thurka. You will need to look at the state of the judiciary reports in the recent years and look at the amounts that are allocated to the judiciary and compare it with the overall budget. The judiciary gets less than 1%. We have a key concern in regard to the funding of some of these institutions. I think what we have seen as a disturbing pattern over the last number of years is the continued defunding of some of our state institutions, our constitutional commissions, in the effect that despite the mandate that have been given by the constitutions, they are unable to implement because they simply don't have enough resources. Giko oganda jo Kenya mondo ne ni gikedo gi mibadhi chakre kinde giwegi kendo ginyao bedo gi ratiro kod adieri ka giwacho ni mae en achiel kuom yore mabiro konyo e kedo gi mibadhi e pachoka. We are still struggling with the question of ethics in this country, looking at the quality and the fitness and the suitability of some of the individuals that are taking up public office, despite the law on leadership and integrity, which has been poorly implemented, and that has been a challenge. And in fact, one of the recommendations we have made is that we really need to look at that particular law so that we can see how we can strengthen the efficacy. Bende kiwacho ni nitiere kikruok kaka bede migepe tao chenro magi kedo gi mibadhi. Gino magiwacho ni ywayo okenge go mag kedo gi mibadhi ka bende yango ni kedo kod mibadhi osedonjruok ya gi siasa. Gino makoro thiro chenro makamano. There's a lot of political meddling, and even in terms of what they're also able to get in terms of resources as passed by Parliament through the budget, is also interfered with. And so that aspect around the political will in the fight against corruption, we don't have the political will to address corruption in this country. Riwruogno koro wacho ni okenge makamagi ka orangi malong'o to biro neno ne piny Kenya go ndamo mowinjore kedo kod mibadhi e Thurka. Riwruoge makedo ne ratich oganda oseo sirikal kuom digni gi chudo mag ji ma bedo ka kelo midhiero kuonde opogore opogore. Ka piny Kenya dhialo odiechieng' mar ratiro mar ng'eyo adiera ne jogo moserochi ratichgi, kaachiel gi jogo mosekalo sand kotenore gi tulo mag siasa, riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich oganda kotelnegi gi utu wetu biro kanyakla e jiwo twak makende mar chulo jogo mosekale masira makamago. Gidwaro mondo mi piny owacho chiwo omenda maromo bilion 10 mane olandi gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta e 2015 ne jogo mane okale masira ewi tulo mane omuoch tok yiero mag 2007. Can political rhetoric follow political action, investment, and recognition? To actually expedite the processing of these claims so that at least these people who have suffered in the past can actually get some small, we call it token, kuwafutia machozi. Dr. Bernard Mogesa, manjata tije e duol makedo ne ratich oganda pachoka, Kenya National Commission on Human Rights, bende odwaro mondo mi jatend piny od bura mamalo kaachiel gi doho bedo para manyime ka oting' mar neno ni jok makamago oyudo ratichgi. KNCHR calls for establishment of a comprehensive national reparations mechanism for victims, survivors, and communities that have suffered human rights violations as contemplated by the TJRC report. Number 2, KNCHR calls on Parliament to enable a substantive law on reparations for victims of historical injustices. Number 3, we call on the Office of the President, Parliament and the Judiciary to ensure that no form of bureaucracy inhibits reparations in Kenya. Senator Mabusia Okiya Mtata mabendo yuare nyaseno osiro weche Mogesa
kokoni od bura mamalo nyaka koro ne ni jogo moseroch ratechgi e kinde mokalo ochulo omendagi. E odiechiengni ma piny mangima yangi odiechieng' mar ratiro mar ng'eyo adiera, pachoka dwaro nitiere mondo mi ochul jogo eko moselalo ngimagi kaachiel gi jogo mosekale sand kokalo kuom tulo mag siasa. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV, Nairobi. To kama nanyotieno Daniel, wadhi mbele. Obila no ogeno romo mar oganda maonge tije mideo ni Jobless Rally mane ochani alap ma Uhuru Park bule Nairobi. Obila ne otamo kweth rawere kod josiasa moko mane dwa donjo e alabno kama ne osechopo nogol oko mar alabno. Jota chenro no wacho ni sirikal tiyo kod teko modhuro e geng'o dwaro mar jogo maonge kod tije pachoka madwaro margi maduong' en chwalo duondgi mondo mi sirikal omany kaka chugo negi thuolo mag tije. They have denied us entry into Uhuru Park. They have ensured that police are there so that we don't access the park. The many thousands of persons who came cannot access it because they have just decided that we can't hold our discussions there. We wrote to the county government of Nairobi, addressed to Governor Sakaja, told him to give us access because we were bringing in young people who are unemployed. The county told us to pay. How do you tell people who are unemployed to pay? We wrote to the police. They started telling us they cannot give us permission. You see, Article 37 is very clear. Even the Public Order Act, we are just supposed to notify the police. We don't need to seek for permission. The Kenyan government has conspired against the youth of Kenya. You can see clearly that when they post job applications, they say that you must have 10 years of experience and above. Where are we getting 10 years of experience and above? Odiochieng' ka odiochieng' maromo ji 266 yudo tuo mar kahera e pachoka ka 14 to wito ngimagi. Ma kaluwore kod report mar piny owacho moyang kawuono. Kenya rango kenge makedo kod tuo mar kahera. Joma chuo otele kwan ka kuom ji 10 man kod kahera 6 gin chuo. Kaluwore kod chung' mar piny owacho ma Amerika e siro thieth mar kahera kod mamoko kaka yaki kod malaria, piny owacho ikwayo mondo mi oyang chenro mag dhi nyime kod chiwo thieth mar kahera ne jopiny. Judith Omondi nitiere kod ler. En odiochieng' machielo mapek ne piny Kenya, ahinya te odiochieng' ni mar hingo kedo kod tuo mar kahera. Ma kaluwore gi luoro manitie sir mar thieth ne jotuo mag kahera ma osebedo ka yudo sir kowuok kuom piny Amerika kokalo kuom USAID ma dwe achiel ma okalo ne ong'ado sir margi. Kaluwore kod ripod piny owacho, odiochieng' ka odiochieng' maromo ji 266 yudo tuo mar kahera, kwan ma higa achiel romo 124. Bende odiochieng' ka odiochieng' ji 14 wito ngimagi nikech tuo mar kahera. Every 1 hour, 11 people come down with TB. In addition, if we look at the mortality and the number of people we lost to TB last year, every day, 14 people die from TB. On average, every 2 hours, someone dies from TB. So again, while we were here, 3 people lost their lives as a result of TB. Kata kamano e thuolo mar higni 5 mabiro, piny owacho geto duoko kwan mar ji ma yudo kahera kod atamalo 90, ka tho ma ikelo kod kahera to gigeto duoko piny kod atamalo 80. Ma ne lek kapok piny Amerika obwogo Kenya. Penjo en ni be pod lek ni ochung' kare gi omenda ma ong'adi. In 5 years, the world and everybody is saying we need to have ended TB. It means you need to have reduced new infections by 90%. And I will show you where we are at the moment. Then you tell me whether we could be able to reach there. You need to have reduced mortality or deaths due to TB by 80%. We now need to bring the patient who is in the house, who has not been diagnosed, who does not even know that what they're suffering from is tuberculosis. We need to bring them to the facility. We need to get the missing 40%. Paro nitie mondo mi migawo mar thieth oti kanyakla kod tend counties e manyo omenda ahinya to kokalo kuom od bura. Nyaka sani maromo bilion 30.9 idwaro e thieth mag ayaki kod kahera
kae tielo ma okuongo ma higani to maromo bilion 5 dwarore. The country actually needs 5B immediately to run programs that will be affected immediately. That we have indicated, we have suggested as Parliament, as a committee, that the best way probably is to use, there is provision in the Constitution of Article 223, where if a need arises when the budget has been made, some money can be used and then it can be later on regularized in supplementary estimates. And we are thinking that 5B, we should actually look at the supplementary budget. Joma chwe ma oketi rameny mamalo kaluwore ni gitelo e kwan mar ji man kod kahera e pachoka. E kwan mar ji 10 man kod kahera, 6 gin joma chwo. Ka midhiero maduong' to en bedo ni ok gilim ute thieth e timo pim kod yudo thieth e sama chon. Judith Omondi, Ramogi TV. Manen jata tije mar doho Anna Tieno Amadi ochikore kendo to dhoge ni okiare gi weche mibadhi mag mula mabandia manomiyo doho dino omenda makore lach e bengi mage. Magi oyangore kinde dayo dhoji madwaro lemo mar jakom duol matawo yiere pachoka IEBC ma itawo koda put moyedhi ne chendono. Chendo mochakore kawuono kendo odhi nyime kaka Walter Nyambaga leronwa. E chenro mar manyo ng'ano mabiro kawo thuolo mar Wafula Chebukati mane jakom duol matayo yiero kod kio pachoka the Independent Electoral Boundaries Commission IEBC. Chakore motegno ka ji 11 madwaro kom maliet pano ochako chopo kaka wuono jang'wen mochopo nyima pudno. In your own view, kuom jang'wen go moting'o mane jata tije mar do Anna Tieno Amadi okete tago mohore maliet kedwaro mondo oler weche mibadhi moko mane miene. Amadi okoni oko yango weche mag mibadhi mag mula mabandia mane oterego e doho kendo doho ne ogolo chik mondo duono omenda ne bengi maromo Kenya shillings milion 100. Amadi okoni mago ne mana weche mag ketho nying kod miriambo mag otide magikone to okoni ne oyangore ni ok en adieri. The High Court issued orders to freeze your personal accounts. Yes. And those of the law firm associated with yourself. Yes. That is Amadi and Associates Advocates in relation to a gold scandal. That's correct. It is alleged that you and other persons who are at the center of the gold scandal defrauded a British citizen of more than $100 million paid to the purchase of 1,500 kilograms of gold. That's correct. It was an attempt to shake me, an attempt to mudsling my reputation because I've upheld my integrity. I do not have skills in gold trade. Eburano, jopiny Ingresa ariyo moting'o Demetrius Branshaw mane jata tije maduong' e kambi mar Bruton Gold Trading LCC ne dwaro ni mondo duol mar JSC othich oko Anna Amadi kage ywak ni kambi mar Anna Amadi moyangore kaka Amadi and Associate Advocate ne ogoyo kodgi chumbu mag mula e yor mibadhi. Gino ma Amadi wacho ni owinjo mana ka gweno mawinjo aora ni mar ni osewuok e kambino e higa mar 2014. There was actually no reason for me to be in that case and named as the first respondent because the firm that is involved, I resigned from it in 2014. Esechego, bende mane en jakom mar keto e tim chako tiyo mar katiba, the CIC, Charles Nyachae, bende oyudore kom malietno, kipenje gimomiyo ne ogoyo tao e kaka jang'ad buche do mar riwruok mag pinje mag Afrika ma ugwe. I say to myself, I'm not being fair to myself. I'm not being fair to the people of East Africa. Because all this time, Chair and members of the panel, every month I am earning $2,000 for doing nothing. Apudno, mocho e kom kod Nelson Makanda, bine dwaro ng'eyo kopo ni Nyachae nyalo goyo tao ka weche biro bedo moridore duol mar IEBC. Are we going to have our chairman resign before end of day? Not at all. Moko ma bende odunyruok godo kod penje nyima Apudno, uting'o Abdul Kadir Lorot Ramadhan, ma en jang'ad buche do ma Naivasha, to kod Edward Katama Ng'eywa, ne otemo gerore e nyima Apudno. It was alleged that you should not take a lead role in IEBC, now given your past work record, according to his memoranda. As a chair of IEBC, how would you ensure there is unity? Chieng' tich ariyo,
Apudno, Theda dho Erastus Edhekon, Francis Kisinga, Jacob Ngele Muvengei, gi Joyce Brenda, Masinde Mdivo. Chenro ma kama biro dhiyo nyime odiochieng'no makiny kama Pudni ni biro dhiyo nyime kod dayo dho ji mamoko kendo madwaro lemo maket kod ma. Mak mani penjo maduong' en to jogo mochwalo ng'ur kane kod wach ewi bidhruok mag apisas maket kod mane ibiro tim nade. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Dakika na paga buru bang saa achiel na bidhiambo chendo en rameny piny erokamano kuom bedo keti Ramogi TV. Aneno ka Mark Gishura wachoni entiere yugi soche gichopo ne yo makare. Sara Singa mano nyakoro dongo mar wang' Neno West Kanyamkago wachoni entie kodwa imore ahinya Sara. Monica Kumu wachoni entiere kowuok nyaka pacho Ramogi TV lera ahinya kaeto wacho kanyo ni en kodwa nyaka giko. Kaeto Faith Mzomo mwalimu Kaya Malindi wacho kacha ni entie kodwa e chenro gima makodhoge en nito dhano ka ngima dhano wadgi mana matin en mana nek saka saya matinde wawinje pacho kae. Ayano bende William Junior kawuok Kisumu wacho rameny piny chopo ne yo makare gi Samson Okalo Riga wuod Kano Ugwe kachiel gi Akuku Otieno Mathim Lichoinga. Ento wacho ni en olamone jolar komba IBC mamine sana Anamadi kaluwore ni joma chuo osetemo to waonge gadier kodgi. Kata wacho ni Amadi be waseno tije okochama soya yo mayot olemonegi. Hoyo matin mar rameny piny kikidhiambo. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kilunua senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo gogi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana Ramogi TV. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dana, ako ini yuda mapio pio. Nikech an kaya gombo neni ahinya. Asebedo kariti kuom higni mang'eny. Ute man kacha kande adwan mondo mukte. Kanye kuma dwa gere resort. Nikech kanyo en puodho mane kwere nanoweyona. Checks gi ng'eny ahinya kae. Meher? Chakre odiochieng' ma kawuono, in kik ichak iduoge od joka Gil. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt.
Machiegni kendo nyakwar Gajwang chenro en rameny piny wadhi mbele gi miweche manyien. Mokuom jodak e gweng' ma ofunyo e sub-county ma Kisumu East nyoninde koyo bang' koth mapek chwe gi yamo kendo walo utegi. Mana ka jafwambo marwa David Abonyo lero e kaunti ma Homa Bay bende anyuola maromo 17 e ward ma Kochia e sub-county mar Rangwe bende koth yamo nyomonjo kendo ketho mwandugi. E gweng' ma ofunyo e sub-county ma Kisumu East, jodak wanolal bang' koth mane ochwe gi yamo odiochieng' manyoro walo utegi kendo kelo negi lal mathoth. Wano en koth madwa chwe. To winjo kochako dedo ot matek. Nyayuda gi nyithindo 2 kaachiel gi min ot. Kanyo sewuowi mabati. Nyaringo nyaka koka chiena gi nyathina matin. Bang'e kanyo medo bedo matek. Nyakawo nyathi karingo go oko. Kadhi manyo resruok ka jirani. Yamo ni nyo biro mapek, gi pe, gi koth, kendo nye yamo maluorore mar kalausi. Ok en nye yamo madhi state. Nyo luorore, oringo to luorore. Ema nyo donjo go e od chiwuoda kanyo. Moting'o ot nyaka tado temo wito kuma bor kabisa. Dorothy Achieng' ma en jadak ma ofunyo lero kaka koth ma kamano ne owalo ode kaachiel kod mar wuode, gino mane omiyo ginindo e koyo. Jowadwa koth nogoya makawinjo ni koth nochwe gi pe, an peno nokaneno. Kothno nogoya te maonge gimoro amora manawinjo jowadwa. Miya uru kony, gima datim onge, od wuoda odhi, gik moko koth ogoyo mates achiel olal. Koro anana kama an chiliel. An nyathi kich an chiliel. Koro kunyalo miya support jowadwa, akwayo ng'ama nigi kony moro manyalo konya. Ka yiende ogore piny, kombe koth ogoyo. Matres odhi, moko oma ikwanyo mane miere moko, to moko bende olal kabisa pok wayudo nyaka sani. Koth makamano bende ne olwaro pol mag stima, gino makoro keto ngima jodago e kinda kuru gasumbi. Koro nyo wan stranded e ot kanyo endo, nyo wabet abeta gi nyithindego ot kanyo, nyaka koth ochok. Ka koth osechok, koro awuok oko mondo arangane gimotimore. Ema yudo ka ode ni endi, koth yamo ting'o mabati motero nyaka rangach kocha. Yiende 2 gore tok ot kocha. Mabati ma jirani bende oting'o mokelo mogo stima, pol mar stima mogore piny toke koni. Jodago koro kwayo piny owacho mar kaunti kod mamalo mar konyogi e gero utegi bang' yudo midhiero makamano. Koro an gi kwayo ni ng'ata ng'ata ma Nyasaye de mul chunye mondo obi oreswa, wayude kaka diwa chungi ne nyako ni ot kendo wuode ni oyud kama ninde. Onge kaka mama ni nyalo dhi lawo nindo, to nyathine ni be dhi lawo nindo. MCA moro Mr. Waro kelie kony ka mondo nyako ni oyud kaka wang notimo nonindi e odne gi nyathini. Komachielo e kaunti ma Homa Bay, anyuola maromo 17 e ward ma Kochia e sub-county mar Rangwe bende ne onindo e koyo bang' koth mapek yamo walo utegi. Kaluwore gi ruoth ma Central Kochia location Nyuka Beth Obila, anyuolago bende ne owito mwandu manengogi pok oyangi kaachiel gi chambgi e puothe, ka koro okwayo piny owacho kaachiel gi ji ma chunygi ng'won mar konyo anyuolago. David Abonyo, Ramogi TV. Obila dhi nyime kod timo nonro bang' tipo mar miyo moro landore e mbui ka irodhe bath bur kama nyocha ik jaode. Yangore ni miyono nyocha irodho wira ni odagi bolo lowo mokwongo e liend jaode no kaluwore gi kido kod timbe oganda jo-Abagusi. Cynthia Onyango nyoler mathoth. Tiponi manyocha omaki e gwenge manyabi Simba e Mugirango West e kaunti Manyamira dhi nyime kod kelo paro ma opogore. Miyoni ma irodho e bath bur mar iko en Melen Mogaka. E tiponi, miyoni neno matamore ngang' bolo lowo e liend jaode machon Wilfred Onyinge mayande otho bang' yudo masira mar apiko. Monjno manyocha otimore chieng' tich abich tarik 21 oweyo dhano kod buok. Wayudo thuolo mar romo kod Melen kendo timo twak kode e yode mayudore e boma ma Narok e kar dak ma London. Melen nenore ma ojony kaluwore kod midhiero manyocha ojuke. Mimi Kenya nimetendewa hata siyuko hali mzuri. Penye nilifanyiwa CS juu nimefanyiwa mara 2. Ni hapo nimekanyagwa, nimefura mwili mzima, nilienda hospitali. Nataka tu serikali nisaidie juu sina uwezo wowote. E kinde monjno,
Min Melen ma bende nyocha okowo nyare e ikno mar jaode bende nyocha omonji. Mtoto yangu leo vituko. Sasa mimi tukiwa kwa kibanda niona wanaume wanakimbia, nikauliza ni nini. Mimi anashikwa na wanaume mbili wanatandika wakifuruta yeye kwenda kwa kaburi. Sasa mimi nikauliza, "Oi, ni nini amefanya?" Ati amekataa kwenda kuruhusa mchanga. Hiyo video tulipigwa. Watu walikuwa wananipiga, sijui nani ananipiga. Kaanguka chini. Mzee ukanang'ang'ana. Awesani watu kijiji msime napiga nduru, ruhusa mchanga. Hatutaki muende kuolewa mahali ingine. Chana yangu alikaa kwa hiyo nyumba kuchunga mwili paka asubuhi. Na hakuna mwingine. Iko wengine wanawekwa nje asitoroke. Anyuola no wacho ni nyithind jalno ma osenindo ne ochun kod nang'olo mar kar ik mondo kik gitem ringo ka giweyo anyuond wuongi. Nijaribu kuniwekea kwa mdomo, wakanifunua nguo zote, wakaniweka hapa ndani mchanga. Hata siwezi jua. Obila mag okwach kich mawuok e gwenge ma Nyamira oyango ni gigeng'o ne achije moko adek ma oting'o Lamek Ong'indo Soro ma jahigni 27, Robert Pokea Sarudi ma jahigni 43 kaachiel kod Bismarck Ondiek Sarudi ma jahigni 40 ma gin achije e monjno. Tumeshika 3 suspects whom are supposed to be identified by the complainant. And the complainant have promised to be available by tomorrow. Because she doesn't reside here. She stays at Narok. Bende ne watemo mar ng'eyo kido kod timbe mag jo Abagusi ka owuok kuom jodongo magi ewi timno. Katika mila za Mkisii, wanawake hawakuruhusiwa kutupa mchanga kwa matanga kwa kaburi. Lakini if there is doubt, ikiwa wazee wanaswala juu ya kifo cha huyu ambaye amekufa, basi ilikuwa inalazimishwa. Kwa nini? Ili kuondoa zile fikra kwamba hukuhusika katika hicho kifo. Melen igeno mar chopo itesendo bila odiochieng' makiny mar yango jogo mane orodhe e kinde yikno. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jokanye sekta mar matatu mayande obwogo weyo chulo suru ne tend kaunti ya Migori ka giywago lwasi marach mar tich kod midhiero mamoko koro oyiedhi nyime kod chulo suru bang' bedo kod romo gi gavana ma kaunti no. Matatugo motene kod jakom margi Henry Ogombe olone gichopo e winjruok makare gi gavana kendo osewinjo ywak margi. Moko kuom gigo mayande giywago en pi mapong'o moko kuom tesende nyamburko e kaunti no, lel ma tesendego e kind ng'oro mamoko. Gavana Migori Ochila Yako singo ni winjruok margi idhi keti e tem. Gik magikwayo te en ratich gi mondo gikwa kendo kaka sirikal e kind kawuono gi wuok tich mabiro waloso chenro maber mar kaka wadhi tieko gik machando gi manokete andike go te. Koro wawinjore ni wati kanyakla, wawuoth kanyakla, wati ne jo Migori County maber. Gavana wuoyo kodwa maber kendo nyiswa ni tatizo mawando weche mwan go te oseyie dhi loso ka gik mande ito weche wa mwawacho oseloso nwate. Barabara ma Kababu nyaka pinyo yie gavana marwa wacho ni dhi lose kendo dhi lose mogoye maram maber. Wago erokamano kendo gavana wacho ni biro romo kodwa mamiwa pesa mag loans mag empowerment. Weche mag juo kata mag receipt wabiro loso ke owacho to biro formo team madhi loso no kaka geche nyalo ngado receipt mwaket gi iluongo ni sticker. Chakre sani gik manyo thagowa waseloso. Ushuru ndio tegemeo letu. Wadhi chule chakre sani kenda ng'enu winjo wa kamora mora matatu operators wawinjore nuko chakre sama wa aikani jo matatu te chulo ushuru e Migori County. Ushuru nyaka wachul nikech sirikal okinyal ran ka ushuru onge.
Riwruok makelo kanyakla jotugo mag karate alwora ma Nam Loleka Region Economic Bloc Karate Association nobago tuke mag karate kaka yor jiwo kendo tego rawere tuke ma kamago. Kanolose kinde tugo ma kamage kaunti ma Kisumu, jakom mar riwruogno Dr. Marco Bonyo oyango ne gichako tuke mag karate mar nyiso were mag rawere e counties mayudre e Lake Region Economic Bloc kendo kwa sirikande mag counties makono mondo mi koro lwedo e tego rawere e tugo makamano. Bende oyango ne riwruok makamano onge gi paro mar piem gi riwruok maduong' makelo jo karate kanyakla pachoka kaka osebedo kaliekore. Tournament ma kawuono ma waloso ne ochakore nyoro to ne en mar wuok e lela mondo ng'e ni wantie gi riwruok makelo counties waduto kamoro achiel mar dongo karate mondo mi kata governors wa mag counties manie Lake Region ka nyalo siro karate ni kendo nyalo konyowa tege kabisa. We've had a cross section of clubs, individual players coming, and to us is a very big plus. And I want to appeal to everybody who practices karate in this country that counties have the freedom to come together, just the way we have done. And coming together does not mean that we are undermining any office at all. Kocha Benny McCarthy kwa jo Kenya mondo mi homi thuolo maloso team mar Harambee Stars bang' tao team ne tuke ariyo kowuok Amodhi gi Gambia ai tuke mokwongo kendo wito tuke mar ariyo odiochieng' manyoro e kindgi gi team mar Gabon. Lek mar Kenya donje tuke mag pinje duto higa manyien. Chalo ka gima koro segore Luanda kadwaro nitiere mar Benny manyo jotugo matindo mabiro konyo Stars kuom higni mabiro. Them as a team, they had more togetherness than what we had. I've only been here a very short while, and there's so much you can try and change, but you're never going to get how you really want to be or where you want to be in only 1 week with the team. You know, so it was difficult, and we are grateful for the support, the people of Kenya that came out to support. Wow. This was the most memorable experience I've experienced, even in my time playing as a player, playing in Europe. This was what Africa should be about. Wakayo machielo nyakorom gajuanga kamano bende kelo wa giko mara chenro kata okang' mokwongo mara many piny hasingoni twak kacha wadhi donje twak daka machuok kenano ka Fred Osuru kanti Dandora Phase 2 owacho ni en wach malit igoyo miyo elela nikech otamre ololo e iko dichuo manosewerego ento wacho ni no kowinjo chop kanyo mano pach Fred Osuru kato Joyce wacho ni entiere kodwa wacho ni wang' ni oteme ng'ama miyo e kom mar IBC karabano mama Beldin Oricho kachiel kod Eric Oricho e Caldan Oricho wacho ni gin koda chendo kata kamano gintie kod kuyo kanyo bang' lalo Polycarp Oricho mong'ere kaka boy gintiere kanyo kochia e county ma Homa Bay Musa hinya Nyasaye mondo mi omedo yo e kindege mag tem magero yo matin wadogi twak mara many pinya korom gajwang'ani sin wadi twake wechego motendre kod kahero dichieng' makawuono ka bende piny ngima yango chieng' ni mar kedo kod tuo makamae wadhi ng'eyo to gino kenge mage ma osebed kaigoyo to gisechopo kanye wendo wa en Isaac Rabari mantiere e county ma Kisumu achiel kachiel wadhi go kode mbaka koya studio mar ma Kisumu daka machuok kendo miyo kikidhi abor wado daka machuok kendo wasebedo gi jaloko Belinda Hadhiambo. Jumuisha na Shabiki Jet X and nyakuwa a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stalled projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jumuisha na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428.
Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ni manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Ok an ema sechikou. Beduru gi teko kendo beduru gi chir. Kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari di *811*414#. Kushino no ken min prince kata matin. Endo ko nyathi matin maonge to kende. Halina ko iwe timri kamae. Machiegni kendo nyakwara mga jwang' chenro en rameny piny wadonje kidieny mar 2 na singo ni twak kacha kotenre kod wechego mag tuo mar kahera. En odiochieng' bende piny ngima yango odiochieng'no ma tuo ni nyakwara mga jwang' miyo ntiere gi wendo na Kanye County ma Kisumu. Isaac Rabari manja kanyo Network of TB Champions. Isaac oimore mose nyakwara mga jwang' kapok achako twak makamae machiegni. Imore uru joka bogi amosu imore uru. Machiegni ahinya Isaac, erokamano kuom loso thuolo. Nyiswa ni to in kaka jal mabende jakanyo e riwruogni mar Network of TB Champions. Nyiswa kaka wuodhi osebedo kae to bende nyiswa matut kotenre kod riwruogni mar Network of TB Champions. Utimo ang'o e riwruok ma kamae? Okay, riwruogni en mar joma osewuotho ama gin joma bedo affected in one way or another gi wach mar TB. Gin joma osetuo joma nigi TB ma ochopo e complete treatment. Yani ng'ato chako thieth mutiko tayo ng'ato mutiko thieth. Because TB thieth mar TB ok en thieth mana achiel, en thieth madhi tich auchiel. Koro riwruok ni en riwruok mar jogo makedo ne tuo mar TB ni, to gin joma osekonyo in one way or another jogo ma ne nigi tuo mar TB magichango. Koro mano miyo one champions mag TB because wasekale e yorno. Maybe ni wasebedo gi tuo mar TB mwachango or wasebedo gi jogo manigi tuo mar TB mwawuotho kodgi mwatagi e yorno magichango. Kamano. Eyo kenge ariyo gi Isaac, inere kama ilware diponi ni isebedo kod tuoni koso ne intiere gi jal man intiere kod tuoni mabende ni kodi machiegni kata familia? Okay, an asebedo gi ji ariyo machiegni koda machiegni man go e ot mane nigi tuo mar TB ma atayogi e chakruok manyaka gi chango e dweche 6 go. Momiyo koro an gi chir ang'eyo ni asebedo e wuoche no. Ang'eyo challenges magikalo jogo manigi TB. Koro miyo abedo gi chir mar wuok oko konyo jomoko ma bende bedo gi shida inano e wuoth mar TB ni. Nyiswa ni to ere kaka riwruogni mar Network of TB Champions, ere okenge mukao mane ni ugeng'o
tuo makama mondo kik mak oganda kata kopone osemakogi to ere kaka ukonyo mondo giyud thieth margi. Dipo ni nitiere osiptende mutiyo godo kata jogo mabende machiwo thieth e kor gwenge, koso ere kaka utiyo mondo mi ugeng' kata uchiw thieth makende e tuo makama? Mokwongo watimo gimiluongo ni early diagnosis. Before mano watemo timo gimiluongo ni awareness e gweng' kacha ama e community. Wang'iso ji ranyisi mag gik maka bed ni gipitia, nya bedo ni ranyisi mar bedo gi TB, kaka maybe ka gin gi weight loss, kata pono gin gi luya ma gichwero otieno, night sweat, gi ahonda. Kendo wang'iso ji mondo gibed ka gitemo geng'o bedo gi TB, because TB en gima airborne, en gima ng'ama ni kode kofuolo kuma ji nitie to okeyo muya ma nigi kute ma nigi chembe mag TB ka. Koro wapuonjo oganda ni mondo gitem geng'o kik giyud TB, mondo gibed kuonde moko ma nigi gin oyanga ma nitie open spaces, kata poni gin e geche gibed ka giwuotho ka giyawo drisni ama gi avoid kuonde moko ma crowded. And again, bed ni kata gichamo chiemo moko ma balance diet mondo kik del rateke mag del ka kik dog piny manya miyo TB yudo thuolo mar donjo kuom ng'ato. Mar ariyo, wawacho ni watimo awareness. Some awareness en sama koro wawuotho wapuonjo ji gigo ma kaponi ne gitimo to nyalo miyo giyud TB, ama gima gitimo to nyalo miyo giyud TB e yo mayot. Koro wapuonjo oganda at the community kucho. And again, wariwre gi facilities, health facilities, kaponi wa identify cases mag joma nigi signs mag TB, wang'iso gi mondo gidhi mondo otimnegi screening, because TB kata obedo ni onego tuo manego ji, but en tuo mithiedho. Koro wapuonjo ji mondo odhi mondo gibed screened, ma kaponi oyud ni ka gin gi TB to mondo gichak ketgi yath mondo gimuony yath mondo gichangi. Rokamana ahinya Isaac. Kindegi mabende wuotho kendo luonge ni awareness kata keto ji ng'eyo kotenre kod kituo makamae. Nyiswa ni to ere rwak ma gimiyo kaka oganda mantiere gweng'. Diponi ntiere kaka samoro jomoko temo mondo puok gidwa winjo wecheu, rwak mane ma gimiyo koso girwako kendo giyie mondo mi gibed piny kodu mondo mi giwinj puonj makama, gibedo nade? Nitie ng'ikruok matin nikech TB ng'eny ji associate gi wach mar HIV. Koro yudo ka stigma cha sama ibiro miyo ng'ato puonj ni aneno ka samoro nyalo bedo dalili mag kaka jabedo dalili mag TB, koro ng'ato bedo go kwedo cha wacho na hapana, okan koso paro ni kiwacho ni en gi TB koro mano en gi HIV. Koro wabedo gi shida kabisa seche mo wadhi e community kacha wapuonjo ji wach mar tuo mar TB. But koro gima chielo watemo demystify mondo wang'is ji ni TB opogore, ok en bedo gi HIV. Koro watemo mondo wang'is ji mondo giwuok oko mondo opimgi, mondo kapo ni ka gin gi signs ama ka gin gi tuo mag TB mondo omigi yath mondo gichangi. Ng'eny ji okorwako ahinya kaluwore gi wach mag stigma, ni ng'ato paro ni kidhi kuro samo konenwa to koro gi associate ni jogi koro ka obiro kani oganda bonenogi ni bebi ni gin gi wach batu marayaki. Isaac, ere kaka uteo mar konyo kedo gi wach mar akweda ni kata stigma? Seche ma usebiro kacha to kata kamano nitie jok morwako kendo yo kod mbaka to ka gidok to nitie kaka oganda ng'iyo gi mopogore. Ere kaka uketo mondo mi oganda bende duogo yie kodi kata gin giwuon gibed kod chia kata gi chuny mar dok e kind oganda kendo? Ere kaka okenge mokaw mar kedo kod akwede makamagi? Gima duong' ni wamiyo gi puonj ni TB en tuo ma iyudo opogore gi HIV. And again, TB en tuo ma kose pimi moyudi in kode to kimuonyo yath e yo makare kendo e yo malong'o kendo kizingatio sa to ibedo ka ichango tijegi kama tijegi kawaida ma onge ng'ikruok moro amora. Koro wang'isogi ni
bedo gi TB ok en gimoro malich ahinya, ema ni en ni onego bed ni ing'iyo mondo ibed chak muonyo yath, kisechako muonyo yath mondo ngimani obed makare. Sache mimuonyo yathno to iyudo ka imiyo jok ma idak go machiegni ka alworano gin be igeng'o gi kos ng'eni kaka ma pod ok imuonyo yath cha in infectious, inyalo miyo joma idak go alwora machiegni gam tuoni. Koro wang'iso ni mondo once ni iseyudi ka in gi tuo mar TB to koro mokwongo kise accept mi yie in gi tuo mar TB idwa kony to ikete yath. Koro wabotayi mos e yorno manyaka yud complete treatment. Erokamano. Kinde gi bende timo wach iluongo kacha ni early diagnosis kata ng'eyo tuoni chon kapok onyare ahinya kata kapok onyae dend oganda. Nyiswa ni to kinde mokadho aseneno ka sirikal nokawo nyamrerwa mantiere kor gwenge gitiyo godo mondo gikonye weche mag thieth. Nyiswa ni to ere kama udonje gi jogi, nitiere kaka utiyo kanyakla gi nyamrerwa koso unuti atia yoru kaka network mar jogo iluongo ni champions mag TB, ere kaka utiyo heye kae Isaac? Ingene lweny mar TB ni ok en mar ng'at achiel, en lweny ma nyaka nywakne. Koro wambe watiyo kanya achiel gi CHPs go, wakonyre sama gin be kapon gi identify cases giluongowa, koso seche moko ginyalo yudo ni gi identify cases go to nitie joma tama. Koro wan jogo mosewuotho e yorno, koro giluongowa to wawuoyo kod ji aina kamagi, manyisogi ni ma en kaka koro oyudi maybe in gi signs mag TB, to koro watemo mondo wahoyogi, wa cancel gi kendo wahoyogi wanyisogi ni kata obedo ni ing'iso signs to omedo ber kodhi otim screening, to koyudo ka in gi TB to ma en tuo ma bedo treatable, ama inyalo kimuonyo yath idhi chango ma ngimani bed e gima kawaida. Koro en gima wa collaborate nyaka gi CHPs ama nyamrerwa e community kucho, wa collaborate kodgi. Ka gino joma tama to giluongowa mondo koro wang'isgi kaka bing ni wan wasebedo e wuoche no. Koro wang'isogo ni ma en kamae kaka onego timo kama wamiyogi puonj mano onego gitimo, kaka onego gidak, chiemo onego gichamo, kaka onego gimuonyo yath, alafu be kendo wa assist gi paro negi chieng' mar dhi e clinic. Ma ariyo, nitie jomoko ma samoro wigi wil ama gilal, koro wanyalo wariwore gi facilities ama kuonde mag thieth kapo ni nitie joma olal negi ma koro chal waluongo ni treatment interrupters, gi interrupt treatment margi. Koro wadhi gine community kacha kwa wamanyogi mondo wawuo kodgi mondo waduokgi mondo giruog e line mar muonyo yath ma kawaida. Erokamano ya Isaac. Kinde mokalo nwaneno ka jatend piny manyien mar piny mar Amerika mosebedo bende ka chwalo kony ne pinje mag Afrika gi pinje mamoko, kony mag thieth ahinya to ne TB kod tuo mar ayaki. Kenya kano waneno ka ne nitiere moko kuom jotije ma bende ne tiyo kuondego manosechako ywak kaluwore ni tich orumonegi, ka jotuo bende ywak ni onge chwalo thieth kata chenro mag chwalo yedhe kaka biro dhi mbele kaluwore gi chungo chenro mar chiwo kony ma kamago. Nyaka sani ung'iyo ni to chal ni nade, ere kaka chal kono Isaac ahinya to e kedo kod tuoni mar TB ka nyaka ne koro chung chenro mar chwalo kony gi jatend piny Amerika manyien Donald Trump? Gikruok osebedo mang'eny nikech mokwongo kane wach ni owuok kane Donald Trump ogolo that directive, noyudo ka ng'eny ji nitie joma jotuo manipone line mar thieth ma kana wasewacho mbele cha kata ni tuo mar TB, thieth mar TB en thieth ma dhi alanda ma odhi dweche 6. Koro ka jomoko nitie mana yudo buok kaparo ni yawa yedhegi onego nomuonyo gi pile pile, to ka koro Amerika mane osebedo ni ka en dola maduong' e chiwo support mag yedhegi, to koro osewacho ni ging'ado kony. Koro yudo ka ng'eny jotuo mag TB man tayari manie treatment ne nigi buok kabisa. Koro wasetemo kaka champions
mokwongo mondo wa encourage geni nitie geno, wan gi geno ni kata bedo ni nomiwa waiver ma 90 days ma berumo dwe mabiro, to wan gi geno ni waketo pressure one as champions, network of TB champions in Kenya, waketo pressure mondo sirkandwa ni mondo sama koro gitimo budget margi, koro yadhe mag TB gi mag HIV gi koro okete budget mar sirikal, kik obed ni koro wategemea gine maoko kila mara. Onego bed ni kaka wan kaka champions gima wagine kabisa wasero kendo watimo advocacy wan sirikal mondo wabed gi domestic resource mobilization, en manyo pesa domestically manyalo kata for yedhe mag TB gi, because ok wadwa ngini TB tuo mar TB en kichako muonyo yath ok onego ni interrupt kata nda odiochieng' achiel, because ki interrupt to inyalo develop resistance makoro bedo gi bedo gi miloni gine ibedo gi MDR TB ama en TB moro makoro osebed ni koro o resist yath, to ido ka TB aina ni koro thieth mare bor zaidi, koro okalo dweche auchiel mowacha moko dhi nyaka kata higni 2, koro ido ka okelo pek ne ng'ano ma muonyo yath, mariyo okelo pek ne sirikal because yedhe gin expensive. Koro wasundo sirikal mondo otim domestic resource mobilization mondo budget, sama itimo budget gi par wach mar TB, HIV gi malaria mondo obed ni en ting' mar sirikal. To kamano nya Isaac, bende nano kachiel kuom nonro mane otim nyiso ni kwan mar chuo mantie kod tuo mar TB nitie malo moloyo joamine. Kikawo ji 10 yudo ka ji 6 bedo joma chuo kama nitiere kod tuo ni. En ang'o makelo chal ma kamae? Ma biro kotenre kod wach mane amiyo ng'eny joma chuo ma yudo tuo ni Isaac. Dipo ni nitiere moko ma bende ogando jobed ni ng'eyo? Gima duong' iwacho ga niya, joma chuo nigi poor health seeking behavior. Ng'ama dichuo kitambo odhi osuptal iyudo ka koro en gino omere zaidi as opposed to mine, because mine gima tin to gisedhi kar thieth manyo thieth, but joma chuo gikawo ga muda sana kapok gidhi kar manyo thieth kapo ni winjo marach. Most of them ohero self medication, ng'ato dhi kowinjo marach matin to kata kofuolo to dhi e chemist kata to onyiewo yath. Koro iyudo ka joma chuo gini noro saidi. Ma ariyo, lifestyle ma joma chuo, ng'eny joma chuo gin joma ohero gudre kuonde mang'eny, labda kata mpira kata kuonde moko mag budho gi. Ting'eni kaka nawacho ni tuo mar kahera kata TB ni en airborne. Koro sama ubiro kamoro achiel to yudo ka ubedo vulnerable, koro gibedo ginyalo yudo gamo tuo ni e yo mayot kabisa. Koro yudo ka joma chuo kuonde mag chokruok magi ng'eny zaidi. Alafu kata kidhi kuonde moko nitie kaka kuonde mag changa dance, yudo ka gi share, yudo ka glass en achiel to ji share. Samoro kata nitie ng'ato jalo manigi TB kanyo, koro yudo ka oketo ngima mag chuo wetege man kanyo at risk mar gamo tuo mar TB. Rokamana ahinya. Ntiere nyaka ne chaduoki chien matin kamano wagoye mbaka ewi ng'eto mag kony mane osebedo kichiyo gi piny mar Amerika. Kirango malong'o, dipo ni ntiere ng'ukruok kata ng'ikruok mosebedo wechego mag thieth, koso jothieth mapacho kae kata sirikal oseketo kenge malong'o mag neno ne gikonyo kendo gidonje e fuok modong' kotenre kod chungo chenro makamago mag kony? Kane lendo no owuok, ng'ene sirikal nigi mpango mag timoga kuom muda ma kata kano bedo ni lendo no owuok to ne onge ng'ikruok moro maduong' ahinya, because tayari ne spread plan margi mar iga. Koro kata gino obede kore kata nyocho owinjo ka waziri ma concerned nowacho no regi flag off yedhe mang'eny from KEMSA ma en mag TB gi HIV gi malaria. Koro
paro ji mane nigi luoro, but sirikal no kao okang mar bridge the gap man ne di book wach mar direction mane Trump ogolo no, but sani onacho ni chien kucha mane ting matin mane yadhi samone lal ga, but sani to yath koro nitie to wan gi geno ni ka wach mar Trump ni because no chiu 90 days waiver marumo I think it's April 19th. Wan gi geno ni gin begin dhano jiba yuak oken Kenya kende oken Africa kende kata mana piny mangima yuak ne Trump tangeno en bo ngeno winjo mangeni wan gi geno ni githo loko pache mondo wach mar thieth mar kon odhi mbele. To kata kamano wambe wamedo sundo sirikandwa mar Kenya mondo oket gine e budget mondo kik obed ni koro wa tegemea oko ahinya. Koro gima nyacho ni sani kas kuom sani ng'ikruok to koro pod onge, pok wawinjo joma ywakra ni ng'ato okoso yath mag TB kosi yath pod dhi mbele kosi ne en gima sirikal nosetimo plan nyaka the end of the year. To ponono ni geno mawantiere go ne onyalo ko chunyen bende en dhano kakiwacho, to ponono ni adieri ogolo kalambe mondiko ni adieri onge kendo chwalo kony kendo mag chenro makamagi. Biro bedo nade Isaac? Bende ntiere okenge moko museng'iyo munyalo tero ne sirikal kata ma sirikal nyadonjore mondo mi okony kata mana jok mamoko manyalo pinje mamoko manyalo bende dhi mbele gi chwalo chenro makamagi? Wan kaka riwruok mar TB Champions of Kenya mokwongo wasendiko petition ma odhi ne bunge ma dwaro ni mondo higa ka higa kitimo budget kaka nawacho cha TB gi maler obed factored in, obed gima en part and parcel of the government, because one oganda one mwandu ma sirikal. Koro gima sirikal no betu maduong ne joge, they should invest in their health, in their healthcare system. Koro miyo one okwadwa ngiyo ni Trump okelo pesa kata okelo pesa, wadwa ngini sirikandwa ni ongini gitim domestic resource mobilization, gimany yore kaka ginyalo manyo pesa gikete thieth mondo mari wadwa niya gicommit ni by 2030 gitieko wach mar TB. To en mano gima nyalore mana ka nitie that commitment and political goodwill mar sirikal. Ndik molongo ni commit, invest to mara dek ono bedni koro give make sure ni kag say invest to koro gi deliver. Commit, invest and deliver. Koro gi commit ni sirikal gi dhi dwaro ni mondo gi end TB, then invest en gi koro gi keto ni bedo gi manyo resources ama pesa gi keto mar yo yedhe gi kod okenge mang'eny ama support wan joma ni community gi support wa mondo wa create awareness mondo wamanji watim gimawacho ni mawacho ni early diagnosis cha mondo joma nigi science ka mondo bed screened, mondo koso bedo screen joma oyudo ka gine science mag TB mondo oketa yath, then gi deliver ni services mag HIV kik bed mag TB kik bed ne ng'ikruok moro amora. Kako chak ng'ato ochako muony yath nyaka giko mowacho ni ng'ane koro otiko treatment mare ma obedo keyword of TB. To kamana nyaza ka bende iseneno gi wang'i ka sirikal ma pacho ka ntiere kuonde ma ng'ikruok osebedo kendo oganda osebedo ka ywak ahinya to sekta mar thieth oseneno ka lakteche wuon winjo bed ni chiwo thieth osebede apaya kuom kinde buora. Gino marien ni sirikal odhi omedie kata omenda moro e budget mondo mi obi okonye weche gi pononi kony maya e pinje ma oko bende ochung'. Yie mari ni kanya gi okang' ma kamae bende iparo ni en gima sirikal nyalo timo pacho kaluwore gi chal mar uchumi kaachiel kod kaka sirikal osebedo ka golo pache kata wuoyo e wi weche go motenre kod sekta ma thieth e pacho kae Isaac?
gima duong' manyalo kelo konyo Kenya ka ema ni ka wageng' biluongo ni corruption. Niwach anya paro kwa paro kodok chien jikere manowuok masa koro sani machielo kawo kare. Nowacho ni odiochieng' kodiochieng' wawito bilion 2 e yor mibadhi. To kwanyalo geng'o wach mar mibadhi ma koro obed ni pesa te ma sirikal okete mpango mare tiyo e yo makare ema gimidware no, to okane ka funding wach mar TB gi HIV and malaria nyalo tamo sirikal, because pesa ng'eny Kenya waka to mani ng'eny pesa lal through corruption. Ko kinya din rode ma pesa lalgo ma obed ni kila pesa tiyo e chenro moketne. TB en gima tin mang'eni by 2030 we can end TB. Manya benu watik wach TB mon koro jo Kenya obed ni pesa mado kele wach ma TB no tim go dongruok e yore ma gine okange moko machielo mag health, because health to chemang'eny mok ok TB no kende. Ko kwanyalo dino rode ma pesa lalgo to nyalo konyowa man kwatiko TB koro pesa no nyalo bedo channel to other things kata mana weche mag education and what have you. Achiel kuom penjo maeno kae en ni to kopogre gi piny mar Amerika bende nitiere pinje moko ma bende osebedo ka chwalo kony kotenre kod kedo kod tuoche ma kamage, Isaac? Yes, pinje to nitie emani Amerika emani golo the bulk ng'enyne, but WHO oting'o pinje mang'eny ma siro tuochegi. Emani koro Amerika kanowacho ni gi pull out since ne dona maduong' koro emane koro fuok ne neno to ka wanyalo riwre gi jo all TB partner TB champions ok kata Kenya kende but worldwide, ko wanyalo push mondo pinje ma ginyalo kawo gap ma Amerika oweyo kuom sani ni tang'eni ngima bodhi mana makare. Koro it's just upon all the champions worldwide mondo wabi together mondo wasund pinje man gi nyalo mondo koro kaka ni golo matin koro gimed chwalo gi matin mondo obago gi cha ogino obed ni nyalo feel ka mane nafas mane Amerika ogino oweyo. Ano bende penjo ka ni to bende TB thiedhore chuth marume dend ng'ato, kae to bende penjo machielo en ni to koseyudi kode mokwongo bende onyacha koduogo kendo koso kosebiro to koro obiro to lal chuth kose thiedhe, Isaac? TB en gima ithiedho. TB is treatable. En gima muonyo yath izingatia yor muonyo yath yo makare sa kaka owinjore, en gima bang' dweche 6 onego bed ni koro isechango. To duogo ndik mo luongo relapse. Inyalo TB nya duogo. Inya bed ni nisechango kata mana igni moko mokalo, to kendo kaluwore gi alwora mentie, environment mentie nyalo kendo miyo gam tuo mar TB kendo. Koro en gima kata bed ni isechango yes to pod inyalo yude. Koro miyo kata ka nisechango to pod nyaka wazingatia gik moko madigeng'wa mondo kik wayud TB. Kamano. To nitiere yedhego ma bende chiwo mag thiedho TB. Nyiswa ni to bende nitiere moko kuom lokruok e del mar ng'ato abiro nyalo bedo kowinjo bang' yudo thieth makama. Mago ma bende otest ni side effects mag yedhe mag TB bende nitie koso dipo ni kose thiedhi to rumaruma kendo iduogo wang'e kaka ne in chon? Okay, yath moro amora en chemical. Sama odonjo dendi ne ok ong'iyo kode, koro nyaka ibed gi some side effects matin. Sana yedhe mag TB gi ng'ato nyalo winjo ka en gi business moro ama winjo ka chunye lewe, to maduong' iyudo ka sama ng'ato dhi haja matin, iyudo ka
lach ne yudo ka kala ne opogore koro moko buoga jomoko ni yudo ka kala ne okawo kala mar yath cha ema yudo ka ng'ato lawo yadhno. Another thing yudo ka jomoko bedo ka ng'ato wacho ni ujo ka wiye rundre but all the with the time ka koro chako dhi mbele gi muonyo yath to yudo ka side effects olal makoro kendo gilal kabisa ma bedo kawaida kosko yudo ko dendi oseng'iyo ge yadhno kose maka ne biro bet man ko ne gi man wendo e del ko del ne nyaka ne react but del chopo melu equilibrium ne del kosko oseng'iyo gi chemical modonjo kuome koro yudo ka koro inena sawa ma onge gikuk moro amora to iwacho ni anyo kipenjo ni bang' tiko muonyo yath ama bang' chango kapo nitie any side effects manto pok wawinjo kose enena kise chango to inena kaka ng'at ma kawaida ma onge gima dipogre ma ng'ama ncha nigi TB koro chango inena kaka ng'at ma kawaida. Erokamano ahinya. Bende nitiere paro mopogore opogore kane wachako kacha ne nyisa ni samoro nitiere akwede mabiro ka luwore ni oganda moko pachgi giparo ni tuo ni gitude machiegni ahinya gi tuo mar ayaki. Nyiswa ni to gin yie mage kata paro mage mobam ma gin ok adieri moganda thoro bedo iluongo ni misconceptions, giko ma bende oganda paro ni ego to kare ok ego. Mana kaka nawacho cha ni ng'eny ji ne associate gi kute mag ayaki kos gini TB kochami kabisa tedo ka dendi dhero to gifuolo koro ng'eni chon ido ka ne wach ma ka ayaki chakre dhano ne dhero joko ne fuolo because ng'eni TB gi HIV giringo kamoro achiel in that ng'eni HIV TB mako ng'ato mana ka sama rateke mag del mare odok piny koro yudo ka ng'ato ka nigi sama ng'ato ka nigi ayaki yudo ka rateke mag dende odok piny koro yudo ka yot ne mondo ogam tuo mar TB mayot koro mano ema nomiyo ji ne associate ga TB gi HIV but mano ok en kamano. Inyalo bedo gi TB to ina HIV negative ma kimuonyo yath ma 6 months makare to bende ichanga ma dhi mbele gi tiji ma kawaida. Another notion ma jomoko wacho ni maybe ni TB nya yudo ka maybe ibede achiel gi ng'ato ma mano ok en ema TB nya yudo mana kapo ni uriwo kamoro achiel ni un kuma congested to ng'ato ma nigi TB samoro fuolo to koro droplets ka o idhi gamogi gi umi koro mamiyo koro yudo tuoni koro yudo ka mag misconception ma ji wacho ni ng'ato paro ni maybe koro ni bede achiel gi ng'ato yudo TB ok en kamano. Erokamano Nyaiza, kwadong' dakika ariyo kende wach ni mogik ne oganda inyate kedo gi tuone mar kahera kaachiel kod kaka ginyalo dak gi jogi mantie kod tuoni gi hera mowinjore kaeto bende ging'iyo ni ok gichori machiegni ahinya mondo mi gini omed landore. Ere kaka ginyalo dak kodgi ka bende watiyo kodong' dakika ariyo kende Isaac? Gima nya wacho ne jokanyanam ni TB en tuo mithiedho. TB is treatable. Koro ka winjo kifuolo chon ni wacho ni kifuolo wig ariyo lakini sani kifuolo of any duration fuol aonda moro amora dhi machiegni gi dhi hospital machiegni kodi mondo odhi otimni screening mondo kopo ni oyud ka in gi TB mondo ichakie yath mondo idhi mbele gi yath mondo mondo ichang. Mar ariyo ka in gi ng'ano kaka idak gi ng'ano ma tayari oseyud gi TB ma muonyo yadh mag TB odwaro support mari kikwede kony ng'ano muonyo yath konye iparo ni sama muonyo yath iparo ni kata ka en chieng' mar clinic dwa support mari inyalo konye iparo ne odiochieng' mar clinic iparo ne ng'ano sane mar muonyo yath machielo sama ma kata in e gari kacha make sure ni drisa iyaw mondo circulation mar muocha obedi
kata mana kine ot tem mondo obed alwora maber because TB ni en tuo ma airborne o igame e yamo. Koro watem mondo wazingatia gigi and gima chielo kiwinjo kata kipo ni ineno alwora mari ng'ato ka fuolo just mondo encourage mondo odhi otimne screening mondo ng'e kapo ni en gi tuo mar kahera kata TB mondo oyud kony e yo makare. Mogik manya wacho ni sirikal kaka na wacho cha wan duto wan mondo ma sirikal o invest kuomwa e ngima mar jite make sure ne yath obeti e subtande ma wadhigi subtande yath obet ma ka ng'ato ochako wuoth mar muonyo yath mar kahera kata TB kik ng'iko moro amora bede e kore kaka ochak mondo otieki. To gima dangis jogo ma sani koro nena ma muonyo yath mag TB awacho ni kik gigone akwadha mbele gimoyo yath mondo kik gidevelop resistance. MDR tek thiedho because number one okao muda mabor muda malach ka ida muonyo yath kata igni 2 alafu ido ka en yath kendo ma tekone ng'eny to ido ka sirikal be tiyo gi resources mang'eny mar mi yedhego. Koro watem mondo kine yath muony yath e yo makare to kapo ni in gi penjo moro amora one network of TB champions one ready kamoro amora one all the 47 counties nyalenowa kata kidhi e hospital kacha tipenjo ni idwaro champions tibo mi gine marwa ibo mi nonro marwa ama contact marwa wakonyi. To ne ji manie oko be kapo ni un gi penjo wan thuolo erokamano ma mondo wakonyre mondo wares ngima jogo. Erokamano ahinya. Mano Isaac Rabari jakanyo network of TB champions nyakora mkajwang winjo gi iti ni neno ka benta chasi na TB na tiba mana inadier kadlo eko twak mwasebedogo gi Isaac winjo gis nyakora mkajwang pono ni inti kod penjo matute wacho ni gintiere county duto prangwen kod abirie pacho ka umiyo bethuolo mar manyo kuma network of TB champions sirikal dhi osiptal machiegni kodi mondo chak thieth mano mar TB nyiso ni TB ntiere kod thieth kendo inyal thiedhe ok en wach mar tho. Wayu matin kata kamano nyakoro mkajwang pani waduka saa 3 wangi chenro mar oimore mana kaka pile kikidhi mabor melket Ramogi TV nyinga Lydia oriti masani. رمضان ده حياتي رمضان ده سماع مماتي يا رب دعاتي تقبلها طول